ineno kaka Jay obetni. Jay ni. Ing'eye maber. Kawuono kobire studio kaka to amua no wuotho. To long morwake ni. Nigo fuku chakre pinku kibire chonge nti ofuku kobiro ka en go fuku nigo fuku kamora mora mano ko Jay bonyo kae to nyaka koti neni bendo fuku ineno fuku no en gimoro ka to dende ni te otimatimo fuku makore en fuku onyalo chalo nade onyalo mako den ma ok en Jay bonyo kata mana in kata mana nyarawila lawe ni kakoro nigo fuku kamora mora nyaka ng'ie kunigo fuku dango chal nade to wacho ni pesa ma en godo to noromo mano fuka achiel ni moko gi owilo change matindo tindo oketo moko so nyake wuoche mano jakuo wach no otieko mano en jakuo ka pesa tin mamichul nyamrerwa onge kuonde moko sani dweche 5 poko chul nyamrerwa kuonde moko nyathi osechako wuotho to nyamrerwa poko chul nyathi osechako dhi skul monego nyamrero tamre ni nyathi ni in ng'eni dhi skul to to minuni gi gopa poko chul ka pesa tin ma chul jotije onge to miyawo godo account gi tiyawo nade to procedure mane miluwo ka pod ok oyaw account minutes mage nikech account moro amora ka pod ok oyaw onego bed nitiere minutes ma wacho ni Jay gi Nyarawila gi VOJ ema dhi bedo signatory e account ni cabinet meeting mane manyocha ne obetie mar governors gi joge mung'eyo godo tiende ni governors are not in charge to ka gin in charge magi proxy magi onge explanation ma ng'ata ng'ata bochien ka inyalo chiwo ni county achiel nyalo bedo ga counts 230 to pod ng'ato moro wang'e nyisi ni gigi magi timo Victor mano onge mogike wi wach no nikech sa Victor nyocha waneno ka jotelo ahinya makaluo osiko ni Ruto jakuo William Ruto jakuo ng'ata ni jakuo William Ruto ni okelo e-Citizen owacho ni pesa te ma koro wuogi kata ka kwale we akwale ko wuok kamoro achiel mabeto bire kochwe magi e gin wuok oken gi matindo tindo role mar senators enango nwaido ka senators gi kare gi ber malich sama gi to ko yier gi bedo governors to koro gin jokuo e maloyo waneno gino timore Nairobi ka waneno weche gi wuok king'iyo gine na governor ma Migori ne senator governor ma Siaya ne senator governor ma Nairobi ne senator yes Kisumu ne senator to gik mane gikwero ema gitimo yes Makueni ne senator gik mane gikwero mineno ka seche go ne giyiego la dong kare sama gigola dong ni to ging'iyo kuma rode nitiere magi go kwan ka gidonje mae nyisi ni kare jogi ng'eyo to mogik role mar county assemblies en ang'o Victor machuno ni auditor general ema nyaka dhi fweny gigi to county MCS gi nekech one of their role en oversight primary oversight magine monego bene gisefwenyo gigi to nekech uring choge e dhogi nekech ogo dhogi bor gin koro ginena gintie lakini okinya wacho ni ntiere nikech sani ni neno senate